Kawach na dok ne IMF to weche mag kaka itiyo gomenda gi kaka omenda onego ti kata kaka uchumi mar piny itayo. King'iyo wach mar subsidy, wach mar jolo japiny, ok onego bed gi miringe ahinya. Ahinya king'iyo maber ni ok inyal dhi kode mabor. En wuoth mar piyo piyo. En osigo mapek miting'o to ok inyal dhigo mabor. Mano mokwongo. To mar ariyo, seche ma koro itimo gigi ahinya mitimo piyo piyo mag subsidy gi, jachien mar mibadhi cha ema pod jachien maduong' mantie. Ok duong' ahinya kanyo. Kech ma koro en pesa mapiyo piyo. Idang' nyisa ni sani bilion 8 midwa konygo weche mag mogo. Kembe marego mogo ka nosedhi motimo romo mowinjore ni koro kiuso mogo achiel tiduoko ni pesa 105 e mfuko mar kila ariyo cha iduoko ni. Kanyo bing'e ni fuok maduong' ahinya wuokiga. Kaka idwa time piyo to omenda cha dhi te kako dhi. We kata mana Edwin. Sani wabwa tima ini ne mesa mar weche ohala. Wabwa kawa mogo sample ugol nembo mane korgi ka. Tukete ratile studio ka. Ing'isa na dima gin kila ariyo wani. Idhido kila 1.8 kila 1.9. Dong negitime gi mkati ka jopiny ywak ni nego mkati negitimo nao we waduok nugo piny iwe en 400 grams to kipimo tido ka en 342 grams japiny to mor no duok nego kaka chak no duogo mobet milimita 400 pod ng'iewa omiyo gigi king'iyo gi angolo moro to ni mibadhi japusore igi mayot ahinya. To en ang'o hie nikech an nokwacho kanyo ni subsidies gi are not sustainable